Wach mogik miwewago sa koro dhi matek. Ai, apenji kendo. Gini osebana rumo. Ketho gini. Gini ber. Gima nyalo wacho ne oganda Luo en ni Nyasaye nyokonyowa. President ma okwago ne ombulu nyoyie gwelo nyithindewa moko. Wan kacha gi Honorable Mbadi matimo tich maber mapok odwaro yudi. Wan kod Honorable Wandai chiwo sitima e piny Luo. Makata sam wawuoyo kodi ni timo na maximization mag transformers e Nyando kata siyo Opiyo Wandai. Wan kod jogewa machalo Raymond Omollo modilnwa gi weche mag arita kwe. Ma nyo giyudo mitokni 500 gi 91. Nyo osekona ni slots moko dwa tero mag polise ka mondo bede police stations mathurwa kanyaka mathindo dhi yudo geche. Koro nyithindwa adekgi are very key a development ma Kaluo. Wan kaka josiasa kaachiel kod jopiny wamigi support. Ka kiny wamiyogi support to ker dhi bedo kodgi gi confidence. To kwa keto ni wagwere kodgi to ker biro koni kara mage manopokla inyalo mana golgi. To kogolgi ere assurance ni kiny company wuok e treasury to jaluo moro emime. Onge. Nitie. Ere ni ka koro gol ng'anene Wandai to ng'ama dhi pogo sitima ochako mi jaluo moro. How sure we ni ka kiny Omollo wuok kacha ka security ma bende nyo osekono dhi tiaro locations mang'eny thurwa kucho edhi bedo split bedo ariyo kata adek to sub location bende medo mathoth mbele ka odhi timo mondo koro tije bende wachiw to serikal bo bed machiegni gi jopiny. Sama na baro kadibo bedo sub county na ng'eyo ni gige serikal mang'eny itimo through the sub counties. Kadibo ane mapogo jopiny ong'eyo kendo sani kikawo polise gidhi kacha direct. Yorgi apart from Nyando mitimo wasi gin koro gidhi Rabuor, obed jo NYS, obed jo military, obed jopuonj kindiko chon ni nywando wane Nyando tinde gindiko kaka jo Kadibo. Omiyo nyithindwa gi ere kaka wamiyogi support mondo gibed gi strong foot a government manyo gwelwa mabende bolo nyok wachiwo. To kaka wa strengthen gi ahinya en ni kakoro kinyo go firimbi ji doke debe Ruto to nyon likogi nyithindwa. Wachak wadwa manyiso Ruto ni rach ni miyo nyithindo ti nyithindo moko wadwar wan wadhi ka wamunyoyo. Yawadang' wabed joneko machalo nade pinyni. Omiyo nyithindwa gi wadhi tego wadhi wuoyo gi Ruto motegno gik ma jaluo dwaro wadhi wacho te. Ok mana positions kende. Odhi gero no osiptende adi second term ne wadhi yudo ginene companies factories adimi de ger thurwa obed EPZ obed ECZ ka wadhi yudo gi adi e piny Luo. Erokamano. Mane kama weche numero ni erokamano e nyamano mheshimiwa